Mago mag somo riwruok mar jopuonj mar Kuppet onyiso luoro e wilaya mar migao mar somo machano tiyo e keto jopuonjre mag KJSEA e skunde mag sekondar. Migao mar somo kokalo kuom jagoro Julius Bitok nyolando ni ma e lai ma gidhi tiyo godo e keto jopuonjre gi e skunde. Paro ma jodito mag Kuppet neno ni nyalo bedo marach ne jopuonjre mawuok e gwenge mangima tekie. Judith Omondi ntiere kod ler. Jagoro mar migao mar somo Julius Bitok manyo loso kopsiro Mount Elgon oyango ni gichano tiyo kod lai mawuokie nonro ma osebed ka itiyogo e keto pok mag omenda ne counties, county revenue allocation, e keto jopuonjre mag KJSEA e skunde mag sekondar. Ma Bitok koni dhi neno ni jopuonjre duto oketi e skunde yo mayanga ma ok mibadhi obedo. Tumeweka system ya kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi katika Kenya hii anapata nafasi kwa ile shule ambayo ana qualify, kwa sababu tunatumia formula ya revenue allocation kuhakikisha kwamba tuko na equity, tuko na balance. Hata mwanafunzi kutoka hapa Mount Elgon anaweza ingia ile mashule zenye ziko huko Nairobi, kwa sababu we are very very fair to all Kenyans. Paroni kata kamano korwa kod moko kuom jokanyo mag sekta mar somo. E twak marwa kod jagoro mar Kuppet e kaunti ma Kisumu Zablon Awange okoni lai mar keto jopuonjre gi kamoro nyalo weyo jopuonjre mawuokie gwenge kaka Nyanza chien kaluwore ni otiyo kod data mane ogoli e census, to ndalo osekalo jomoko kamoro ne ok oyango dhier margi ka gwenge moko bende pok oyang kaka gwenge mangima tekie kaka Nyatike, Nyakache kind mamoko. County revenue allocation osebedo ga faulted nikech en ga misleading. Poko timne review for a long. Parameters magitiyogo in the population, gitiyogo the level of poverty, gi other things. Wang'eyo ni seche manitimo census kuonde moko noko tim census malongo. Level of poverty be sirikal mano kadho ka ne timoga kaka areas wa mek Nyanza. Undi iwachoga ni it is not a poverty stricken area. Ma ifsobet kinjawa gi basari, tinjawa gi gik miluongo ni hardship ma areas moko kaka Baringo iluongo ni asal. Iwinjo to wabe wan gima na asal no tituono wakoni ko tigi CSRA ma sirikal wacho ni CSRA no kara jowa mang'eny moa e Nyanza kata Lake region dhi koso nafas e national schools. Awange bende koni ochopo kinde makoro nyaka migao mar somo man jopuonjre ma hawa 200,000 ma ripode limo bora noyango ni ok yudre skunde nyaka ne chak lai mar CBC. Kokoni kata mana ma owinjo donje sekondar mamalo bende nyaka luma neni giduto gidhi nyime kod somo. The percentage dropout rate sani is high. Nyithindo 150,000 mano chako timo class adek. That was the first recognizable education exam mano team under the CBE. Ong'ini ogionge released ma jok manyo timo penj mag grade 9. Sirikal ma serious kata migao ma somo ma serious onego penjre ni nyithindo gi odhi kure. We cannot afford this wastage. As a country we must go back nikech wanyalo produce nyithindo mang'eny ma are not learned, and it will be an illiterate generation madhi bedo worse than what has happened with Gen Z. Nikech ka Gen Z ema ne riek to koso tich to osenjawo sirikal. Koro nyithindo mono drop class 6 to drop class 9 sani. Koko endelea to gidhi njao serikal to gidhi njao pinyni. Jopuonjre gi mag KJSEA owinjo chak ketie skunde mag sekondar wuok tich mar tarik 15 nyaka tarik 23 dweni, kendo kapok ochopo Christmas giduto biro yudo ka giseng'eyo skunde ma owinjo giriwrego. Judith Omondi, Ramogi TV.